Nairobi kod Kiambu koro kelo luoro e chuny jodak ka ripode nyiso kaka kuwe oragoko medo mananya. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, njore ma tinende nyoma ki e picha mag wang' dede nyoma ko jokuoge ka monjo kuonde mag ohala moko Ruiru to moko bende e kar dak Marunda. Tich Abich nyocha ma en tarik 10 dweni mar abiriyo kar saa 8:31 picha mar wang' dede kar dusruok moro Ruiru menyo chenro kadhi nyime makare mana nyiriri matin kapok jal ma orwako law mabade bor maralum monjo kendo chako diyo nyidendi moko ariyo machalo ka gima obedi oko mar kar dusruok no. Tungni e kinde kod nyidendi go dhi nyime kuom nyiriri machuok kapok muoch machalo mar bonde winjore. Nyadendi achiel chalo ka gima umo nyawadgi ma janjore pod medo chuno kod chiwo simu mare kendo e thuolo matin ma oyudo oringo mar donjo e duka kapok achijno oluwe. En gwandruok ma odhi nyime ma ochwe weye duk. E duond janjore no, simu ema odwaro kendo simu achiel no ema ochuo dhigo kapok omuocho bunde machielo. Walimo kar ohala ni ndalo 2 bang'e kata bed ni wuon simu onge, nyawadgi mane obet kode oko mabende tiyo ka miyo wasigana. Just with her seated, busy scrolling our phones. Alikuwa amevalia earphones, nilikuwa amevalia earpods. Then all of a sudden, a man approached. Akamwambia, I think she told her, mimi nilisikia hivyo, alikuwa anamwambia nipe simu yako. So tukamuuliza, bro, rada. Akajaribu kuchukua na kwa nguvu. Monj magiko ne oketo alwora no ilisti makuonde makoro rochruok mararita okwako e gwenge ma Nairobi kod Kiambu. Tukio ilifanyika mchana, people even scared during the daytime. Wako zile za ni kama security ya huku imepungua. Sunone inatia watu uoga. Hadi client mwenye tumekuwa naye hapa asubuhi anasema angesikia hiyo tukio angekuwa anajua hangekuja. Sasa unaona kwa sisi kama sisi wafanyikazi wa huku hiyo tukio inatuharibia kazi. E picha mar wang' dede machielo tarik 9 dweni, gari mar kido mar pickup donjo e duka maduong' mar Runda Shopping Mall. Mana e tok gari no, gari machielo luwe mana machiegni kendo weg pickup wuok kendo wuotho kochomo e duka maduong'. Bath gari no, miyo ma obaore gi nanga marateng' bende wuok kendo luwo weg pickup. Bang'e gari ma oyieng machiegni kod pickup wuok kendo machielo kao kare ka ema ichich goni maromo $1.95 ma owe pickup ikao bang' tur dirisa mare. Gari matin no wuok piyo piyo chung'e ndara oko mar duka no kendo e tipo mar wang' dede machielo miyo ma obaore gi law marateng' chaluo kendo donjo e nyamburko no. We reported the matter, then the following day tukasema tujipeleke Enterprise Road tukaoneshwa cameras which tuliona after 12 to 15 minutes after watu waliingia paka kwa banking hall na ni kama alichukua according to ile counter alienda ni kama alikuwa amechukua ticket ya enquiries kwa sababu hata anaonekana hakuna kitu alifanya, but macho yake yote ilikuwa kwa corporate teller. Magi gin mana moko kuom monj makoro jodak koni kelo luoro kendo keto ngima jodak e alwora ma Kiambu kod Nairobi kamarach ka sirikal koro ikwayo mondo many kaka luwo jonjoregi kendo kaunegi okang'. Judith Omondi, Ramogi TV.